no okoero jomota. To ngin nyako injo ne nikitari ngin angisi ni koro. Timone gi tim. Iluongri bed maler kaka ler winjo. To nyako no mari. Do nyako marabora do number 10. Mai do number 10. Mano mari kinangisi nadi kwa nyako no namba ne kawuono. No. Koro watim na. In koro gimanyisi ni adwa ni kona ni watim chap watim. Dongeno ka yo miyonge mstari. Yo miyonge weche manya nyako nya winjo mamite ite. Nyako ero gima winji ti. Koro watim na. Koro ngi gimitin. Bag ni bi ingilose bade machielo ingawe inge ifo. We wuotho ka jaduonge mta. Koro winji motim. In kikimanya an ma adhi manyi gi simu. Udhi gocho king. Idhi gocho na king. Kawuono king. Kinya dwani gimosadi. Kinya idusadi. Ndiye full time. Bwana dogi moko kata kiwuok dichuo wadu bwana. Nyako di ye gi dogi stakresa chela. Koro practice kaka inya wuoyo to weche mamit. Ema convince nyithindo winjo. Koro mata loso ni. Mata promise ma loso. In gadi ni loso. Ma loso ni. Mai kendo hey. Koro winjo? Odigo. Hey. Yaji. Po. Hey. Idonjo. Adonjo ba. Nitie. Kadha gi koni bed gi koni. Bed gi koni. Tidhi nade? Mama. Maber. Ne madam. Ginene credit momi wacho ni ati ngega ka itimo cha. Ka go samon tie kaja mondo dhi kae duka kae kwa wuogo digo. Wuogo digo kae ginene kikibud. Okabud. Miya gi kaka credit kanyo. Then wangega ka wanya nini loso weche. Odigo. To intie. Intie. Deno ka weche adhigo maber. Abenyi. Nyako manchi loso na chadonge no. Ma yuro kigori ni dong ma. Odiwa. Ngira nyako nyinjo gisegino fanyo mera. Ya nyinjo gisani onge boy mora mama nyadilege mtaka mak mana. Ni makori gori. Odiwo kata kini mtaka. Nganya kono rier to ngaya. Mana in. To miangwenda mainja mini loso na nyako no ere ana wuok. Miangwen inchi miya na minya kono poso miya na tigo. Donyo chiko kise gori to duog na pesa no. Odiwo kinya walo. Kama ka kiruko gaji. Kama ka nje ruka grace. We ga gini. Kama ka nje ruka grace sami kendo koro mabigori. Inchi wonda ni loso na. Nga seruta mukata dogi pek. Tiblem jewete. Awe ni nyako no dogi pek. Ye wich machalo tambi stove. Utambi stove ne manyiri goera. Inu lielo ruki baraka jibuga ze utimo ruki bag muti kafundi wacha. Akito mijingi ni mwangu.